Ramogi podwa dhi nyime koda limbe ma jatend piny e gwenge ma Kaluo kama piny Kenya biro keto sinani e bero sekta mar pur tiang' kod mano mar pith rech. Maine olandi ko jatend piny William Ruto e limbe mane otimo Kabonyo Kanyagwal e kaunti ma Kisumu. E twak mare Ruto ne ochiwo ler e okenge ma piny owacho mare biro kawo mar duoko geno ne jopur tiang' kaachiel kod jolupo. Millicent Adhiambo nigi mathoth. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. E kar dak ma Kabonyo Kanyagwal e sub county Manyando. Jatend piny William Ruto ochopo kendo sidho ayanga chako gedo mar center kama chenro mag bero yore pith rech kod lupo biro timore. E twak mare kod jopiny, Ruto oyango ni maina achiel kuom ajenda mag dongruok mane ochano e alwora ma Nyanza mageto nyayo chiemo pachoka kendo bero uchumi e yor loso nafas mag tije e kind dongruoge mamoko. Fish is one of the items that is going to help us sort out the challenge of cost of living by making sure that we have adequate food in the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekuja hapa katika hii mradi na hapa tumekubaliana na serikali ya Hungary. Hapa tunaweka pesa shilingi bilioni 1 kujenga hii mradi. We are looking forward to supplying not only fish and not only nets, but the know-how, the training to the local youth on how to grow their fingerlings, how to market it, and how to make a living. So this is not only a fish project, it's more like a livelihood project. Bende osingo maduogo limo Kisumu kapo kigani orumo maneno kagedo mar sentano orumo mondo ochak tich kaka yorno mar medo kwan rech e nam Lolwe, wach mane osir kod gavana gi seneta ma Kisumu e kind jotelo mamoko mane owacho ni giikore tiyo kanyakla gi piny owacho e neno chenro no ochopo kare. And before December next year, this project is going to be complete. Tumepata matatizo kidogo, saa zingine samaki inakosekana. Na ndio sababu hiyo we must engage in the business and in the program of restocking Lake Victoria. Hapa tutakuwa tunatoa fingerlings milioni 7 kila mwaka in the first year of operation. Alafu tukienda mbele tutaongeza ifike milioni 10. And Your Excellency, we thank you because the bottom-up economic transformation that you promised the people of Kenya to create jobs for millions of our jobless youth is what you have come to do in Kabonyo today. We are going to adapt a paradigm shift in this region and work with you moving forward. And therefore I'm saying today that the county government of Kisumu, we are at the center of this. And we shall work closely with the national government in ensuring that this project succeeds. I'm a civil. Ruto bende oyango ni gin kod chenro mar biro gero kuonde go rech aboro e alwora ma Nyanza, chenro mabiro mwonyo milioni 900. Katika ufuo huu wa ziwa la Lake Victoria tunajenga landing sites, fish landing sites, so that we have at least 8 different landing sites. Na katika landing sites hizo tumeweka pesa shilingi milioni 900 kuhakikisha kwamba all those landing sites are functioning in the next 1 year. Jatend piny otieko kasingo mar bero weche apaya mauket ne tenge omenda mar bilion 270 kod chiro sekta mar sukari kokalo kuom wito oko gope duto ma sekta no nigodo mondo kembere go sukari ochak wuoth manyien ka bende oyango ni gidhi tieko weche mibadhi duto ma okwako sekta no. Hii miwa business imekuwa na matatizo kubwa sana ya madeni. Nimepitisha katika baraza la mawaziri na tayari imepitishwa kule bunge, na sasa madeni hiyo yote imefutiliwa mbali, ndio tuanze upya. Hawa wakora wote na wafisadi mambo yao ni matatu: aidha wahame Kenya, waende jela, ama waende wapi? Na mnajua barabara ilileta matatizo pale nyuma, lakini katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka pesa karibu bilioni 270. Mutangojea tu kidogo nikusanye ushuru, si namna hiyo? Maetelo mokwongo
ma Jatend piny William Ruto limo alwora ma Nyanza kod tiendo mag yawo dongruoge mopogore tok kawo telo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ikineno bende ikruok osetieki e county ma Homa Bay.